maandamano. Kawasuri nyakoro mungi podwane mautende kod weche mag Kuppet go wadhi nyaka e boma kata kaunti ma Bungoma. Riwruok mar Kuppet bade ma Bungoma ka otelgi kod jagoro margi Austin Luketelo oloro sikund sekondar ma St. Thaddeus Ndengelwa e kar chung od bura ma Kandui ka giwacho ni ok bi buogi kod chik mar doho. Luketelo sirkal pok omiyo luor dwaro mar doho kamoting'o ndiko jopuonj mag JSS tich e yo mongirore ka giwacho ni doho ok nyal geno ni gimi luor chik ma gigolo kata mogol kod jang'ad bura James Arika ka gilero ni ok mondo buoggi nyaka winj ywak margi. Bende Luketelo kwayo jopuonj mondo kik chop e sikunde kendo kwayo jonyuol mondo kik ter nyithindgi e puonj mabiro dhi puonjogi. Shule walimu waelewane na walimu waelewane na serikali, na sisi kama wanafunzi wa kidato cha 4 turudi shule juu mtihani wetu umekaribia, na tukikaa nyumbani sana tutaingia kwa mambo mengine na tutapoteza baadaye. Mimi naomba tu serikali waweze kushirikiana na walimu. Ona mimi niko kidato cha 4 ninafaa nifanye mtihani na saa hiyo ona tumekaa nyumbani. Sasa nitasoma aje kama tumekaa nyumbani na walimu wote wamegoma? Today we want to say to the government, we are disobeying the court order because of 2 reasons. 1, the government itself has never respected the court orders. By interest, they did against the court order. By allowing the housing levy to continue, they have disobeyed the court orders. By refusing to pay us based on the CBA, they disobey the court orders. Therefore, teachers in this country, this is what I'm saying. For you to be listened, colleagues, for you to be given what it deserves to you and what is required, we must disobey the court order.